bang'e no kanyal tiyo. Donga bawacho ni waluonge viojecha mar mondo kik wagona kokoni, wakwe kokoni. But tich malong'o to pod dhi bedo maonge. Kama pura gimano nyakoro magajwang'ene ni gavana e kaunti ma Siaya James Orengo bende koro pumo kalo kuom sundo wach mar ndiko kar thidhna ma Yala kata Yala Swamp kaka lop jopiny. Director mar riwruok moro ma bende ochung'ne ratiro mag oganda weche mag lope kata Land Rights Organization ma bende otisi ni Skoda Manoro Jaso Chieng' wacho ni teko ma bende ne Orengo ne oketo mar dhiro wach ndiko kar thidhna no kaka lop jopiny ber mokalo nikech wach lobno oseyware kuom kinde marabora. George Amolo giler mathoth e wach ne koke kaunti ma Siaya. Jatayore tich kariwruok makedo ne ratiro mag oganda e weche mag lowo kata Skoda Migosi Rogers Ochieng' wacho ni chuny ma gavana Orengo sani koro nyiso ni en godo mar neno ni thidha ma Yala no ero ndiki e nying jopiny en gino manikare. Wasebedo kwa kedo ne ratiro mar jopiny mantiere e gwenge mag Imbo koda Lego mondo miyo yud ratichgi e wi lowo. To amor ni gavana nolimo gweng' ma Imbo kendo limo gweng' ma Lego to owacho rabebe ni gima notimore e Yala Swamp mar kawo lowo mar jopiny kimiyo investor kuom higni 66 ok ne en gima nikare. To otimo bende maber koyango ni community koro nyalo register puothgi nikech chik oyango ni community oromo be ni register puodho mondo bed e nyinggi. Migosi Ochieng' manowuoyo mana kinde machuok bang' ka gavana Orengo notimo limbe gi jodak ma alwora mar Otodo ma Yala kuno oluwo ni mae koro biro konyo jopiny e yudo lopgi ma gisebedo ka giywago kuom kinde malach. Kaka Yala Swamp chalo sani, lowo maromo hektea 6,900 kaber to romo be ni bedo registered kata indiko kaka lobno mar jopiny miluongo ni community land. Ka osebedo registered to jopiny bet piny to giyiere kaka koro investments inyalo tim kanyo. Mane sa ma an investor nyalo oro kwayo ne committee mibiro chuogi miluongo ni Community Land Management Committee. Ka ofulo ni kaka migawo mar Skoda giikore konyo jopiny mondo mi lowo no ondiki e nying gi. Wan kaka migawo makedo ne ratiro mar dhano ma osebedo kochung' gi jo Yala Swamp waikore mar siro jopiny e manyo luwo okenge mag ndiko lowo mar Yala Delta niendi kaka community land. Omiyo wanyiso jo-Imbo kanyakla gi jo-Alego ni kochakore sani nyaka giikre mar wuotho kanyakla achiel ma onge bedo gi dhok mopogore opogore. To mano endo e kwa biro loyo lwenyni. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Rona osira mokalo winjruok mar tiyo kanyakla yor siasa kin jatend piny William Ruto kod jatend duond siasa mar ODM Raila Odinga. Rona opoyo mokalo wachno bende lero ni koro semi duond siasa mar ODM oyudo lemo madito e sirikal kama oting'o lemo mar migawo mar omenda weche mag teko kod dongruok mag yuto mag nembe. Bende nowacho ni oganda Luo sani onyonore sirikal mar broad based kendo koro kibiwuok kendo gibodho nyime giselolo jatend piny William Ruto mondo mikoro chop singo manokelo oganda jo Kenya e kinde kisera mag ombulu. Ne bendo kwero mokalo jok mosebedo ka koro wacho ne gibiro dwaro mondo mikoro jatend ODM Raila Odinga obiro chung' kodgi e yiero mag 2027 ka bendo wacho ni onge winjruok moro amora ma koro gibiro bedo godo gi ji ma kamago mosebedo ka koro kwedo telo matiyo gi sani. Nyolose kar chung' od bura ma Kisumu Central kama nyo chiwe obok mag riembo nyamburko kata driving license ne jo boda makwan go ingo 400 e kar dakno. Time we've seen ODM members since the inception of ODM. We've seen ODM members taking serious chairmanship positions in the assembly, notably the chair for budget, the chair for health, which were a preserve of the running government. Today, as a result of the corporation, we are seeing those positions with us. I want to say that we are in this government to stay. We are here to support William Ruto to deliver for Kenyans what he said he was going to deliver. I want to advise those other people who are saying that Raila should join them.
our party leaders should join them so that they form the government. We've heard that before. We as ODM, we as people of this region, I want to tell them to form their own government if they want to form with us. We are working with William Samoei Ruto until 2027 and hopefully and beyond. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kanisa Jokopere ma yudore boma ma Homa Bay County owuok tung' mosuo gi sirikal mamalo e wach lo moro ma kanisa no koro seyo sirikal kuom donjore godo kendo chako gero lalo. Kanisa no wacho ni lobno mantiere bath St Paul's Academy en margi ma ok onego bed ni koro sirikal kawo. Gedo mar lalo no ma koro dhi nyime sani osedaro familia moko ma yande ne odak machiegni gi lo ma ilaro no. Kabende kanisa Jokopere ma St Paul's Catholic Parish ka hotelie kod Father Ramanus Agenga koro seyo sirikal kuom ne chano chenro mar dhi ataro kod chike mag oganda kama ne gikawo thuolo mar ne daro jok manodak e alwora no gotieno kar mondo mi ne migi thuolo mar manyo kama ginyalo dhiye ka piny ler. Jadolo no ne bende wacho ni chenro mar gedo no bende koro ne okawo bath lop kanisa gi kata ka gin giwegi ok onyisgi kaka weg lo. There's always a due procedure. Manyisogi chon, wamiyogi pesa chon, mondo gidhi gimanyi kama gidak godo. King'iyo wi lasal ka, ng'eny jomoko ne ogol kanyo. Sirikal manade matimo timbe maricho machalo kamano ne dhano. Omor ahinya gi mano nikech osetimore ka. Kristo moro nitie ka mabende omi thuolo mar seche 4 mondo mi odaa. Igolo simu otieno, ikone gramo sa otieno otieno. Again, what government does that? No life is important than the other. Ukuluang kanisa Lombaka, ukuyis kanisa Jumala Mora, when giving you some Bangala Mate, Chile or Hong Kong. Who does that? Lomoa, when you get to get on Kanisa Kani, then he said to the cow, indicating the president. Jadolo Peter Kimondo mar Christ Impact Church odiochieng' makawuono koro biro ng'eyo kaponi ibiro gole gi rambun kata oyo e kinde ma jal buche doho ma Nakuru Ruth Kefa koro biro golo ng'eto mare ewi kwayo mar jadolo no mar mondo mi koro we thuolo gi bond. Kimondo ne oninde od ang'ech kawuono ne ndalo mar 2 motelo ne odiochieng' mar dhi winjo kaponi koro idhi miye bond kata oyo ewi timbe moko mag bembo kaachiel kod timbe moko machanyo. Bende wachore ne otimo higa mar 2022 dwe mar 5. Ne omake boma ma Nairobi chieng' Jumapil kaeto bang'e ochiwo tere Nakuru ma en kolure gi Samantha mane ogol mondo mi koro tere kuno. E kinde bende ne iwinje buche no e nyim jal buche Kefa, jamin buche mag oganda ne okwedo mokalo kwayo mar jadolo no mondo mi koro ne miye bond. Kimondo itudo kod ketho magwen kuro mar bedo achiel gi chuo wetene. Ng'ur ma bende jal moro manyinge Dylan oyango ni en adier ni mare en achiel kuom jogo mabende jadolo no ne otiyogo e yo marach kokalo e weche mag ng'ango bang' wuonde ni odhi miye tich. Lipot mar thieth bende ne oyango ni adier ni jadolo no norocho ratich jago no. Giko weche manyien nyakwara mogi kane gin mago motuche kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo bongo nyaka laga kaka state mari D*811*414 #. Bongo nyaka laga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondo bongo nyaka laga kaka state mari D*811*414 #.
Duond buch siasa mar United Democratic Alliance Party yani UDA diher malandre jokanyo mage mawuok e counties ma Siaya, Kisumu kod Migori ni yiero mage mag jotelo mapiny kata grassroots election biro timore chieng' Ngeso tarik 12 mar Ang'wen higani. Jogo molap dog gi ndong' ne laro kome mopogore opogore ijiwo mondo chwal kwayo magi kokalo mbui mar www.uda.ke kapok ochopo tarik 21 dwe mar adek higani. Kapok oloregi oko, jogo molap dog gi ndong' ne limo moro amora biro chulo siling 200 kende. Mana jogo mondikre ka jogo kura kendo jokanyo mag party mar UDA kende emibiro yienegi go kura. Mundinge ka inja kanyo mar party *509#. UDA, kazi ni kazi. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyedhi ka intiere boma mandhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywat ole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywat ole namba mar 01109227273 kata 0788540 380 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywat ole namba mar 072068786. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Nyalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Mana kamano nyakora Mgajwang' wadonje tilo machielo mar chenro mar Ramogi Baraza Kogwen gi Mheshimiwa Babu Owino, jaod bura ma Embakasi East. Wagombaka watemo ng'eyo piny, watemo pimo piny. En gima long' ka owete pimo piny ka wakuodho piny ka piny koloko ng'e ni to wuodho mar oganda Luo ni ochomo kanye. To wanyalo wuotho nade tuche achiel nikech wadoko joka ng'at achiel, wan gi kwara achiel miluongo ni nyakwara Mgajwang' mane kwarwa hie kaka oganda Luo. Daher mar ng'isi ni nyalo tieko buya e puothi sani kitiyo kod yadh kwiri mar gavana. Ober ahinya e rakruok kod buya e puoth bando kaachiel kod niang' matindo kata orowe. Berne en ni en gi teko mar thiro dongruok mar buya e puothi. Inyalo tiyo kode kidienje ariyo. Ti kode tok pitho kata ka isepidho bando mana ka koth ochwe kata sama lowo pod ng'ich. Awacho kache ni kind sa 12 mar okinyi nyaka sa 4. Parni ma inyalo time kinde jumbe 2 kata 3 tok pitho mar bando sama bede piny pod ng'ich. Ma biro miyo cham dongo maonge buya mora mora manyalo laro kod chiemo nyakwara Mgajwang' kendo yudo ndhadhu maber ahinya e lowo kanyo. Kuom mano daher mar ng'isi ni dhi Agrovet man machiegni kodi mondo iyud mwandu ni nyakwara Mgajwang', iti kode ine kaka inyalo loso godo puothi obed maber ahinya. Bende ka in gi penjo mora mora nyakwara Mgajwang', abro mi namba minyalo tiyo godo ka kipenjo penjo mari ka watemo ng'iya nena kaka wanyalo tieko buya e puothe wa nyakwara Mgajwang'. Daher mar ng'isi ni e Agrovet man machiegni kodi ka ine counties ma Kaluo inyalo kwayogi ni gimi mana yadh kwiri mano mar gavana mane en kinde ka kinde. Nitie penjo moro mane Pascal Orango penjo ka mogik. Ni temo duoke ka ne pok ang'adi Mheshimiwa. Thuolo en mari. Pascal nowacho wachna mar Tanzania. Yes. Asewache nikech ker ma Tanzania ok oyiena donjo Tanzania. Ker ma Uganda ok oyiena donjo Uganda nikech ineno ka koro gineno ni East Africa gi bloka mar mondo kik adonje pinjegi. Okay. Na ng'eyo gima long'o momiyo gidwa na donje pinjegi to bendo ka ng'eyo nikech kana dhi Tanzania to nondikna ni antiere Interpol Most Wanted List. Tawacho ni yawa, kana antie Interpol, ma en man ere transnational crime mase commit. To dako se nyisa kata gino Kenya ka. To dagi se samona kata Kenya ka. To Uganda bende Museveni nuwinjo kaka loso, ok dwa nena dala ne kocha. To Zimbabwe bende ok dwa nena kocha. But anawacho ni poka tieko wuotho Kenya ka. Koro Kenya ka, wewe adong Kenya ka mae dalawa, East or West, baba nyocho se wacho ni home is the best. To kendo no wacho wach machine mar chapat. Yes.
To kane sirikand ni campaign to ne wacho ni hustlers nyaka kony. Mama maloso chapat, rawera maloso chapat, wuonewa maloso chapat, Nairobi ka. Loso chapat to puonjo go nyithindo, loso chapat to chulo godo fees, loso chapat to nyiewo godo chiemo. Kang wakelo machine mar loso 1 million chapat Nairobi ka, jowagi dhi yudo tich kanye, koro wamayo gi nyaka tich. To loso chapat Nairobi ka ok en priority. Priority ma Nairobi en ninde chericho, drainage rach. En ni pi onge maromo, nitie rationing mar pi. Priority Nairobi ka en ni ji onge tich. Onge enough money mar bursaries, mar school fees, mago priorities. Sewerage and sanitation, garbage, mago problems machando jo Nairobi ka. Tiyudo ka governor kao garbage to dhi puko Stima Plaza. Kanyo ji oyawo tende, kanyo ji use time biashara. Koro chieng'no nyaka mama mani neno ka lose TV e wach rech ne. In ichielo rech ka to bi opukni takataka ka, opukni sewage ka. Kani neno kano dhi opuko nyaka Minyaga town e dier town. Nikech koro poko chulo Kenya Power gope. To en mentire gi gowi mar Kenya Power. Kenya Power nentie gi gope, to en nentie gi gop Kenya Power mang'eny mohingo. Koro kar mondo gibed piny gi losi to wan gi governor mong'e ni isire, mong'e ni idhi luoke gi jik, mong'e ni kotimo gimoro to onge gimwa nyalo wacho. To wan Nairobi ka ng'ama duoko ni to Nairobi ka ining'e maber ni shida. Wantiere gi shida Nairobi ka. Abenda dak Nairobi, abenda dwaro services Nairobi. Kora bende abedo mana objective mondo abenda tim oversight. Nikech constitution wacho ni ok en MCA kende monego oversight counties. Constitution and silent on that matter. Ni kata MP onge gima mono waluongo nyaka governor e bunge kacha mondo miwa question. Iwinja ng'ata. Kendo wacho wach mar ni oneno kaigo wabed machiegni gi baba. Baba an godo machiegni. Apani an gi jonet wan ji ariyo wan mwang'e baba in and out. Nikech waseneno gi baba matek, waseneno gi baba maber. To waseneno kode matek zaidi. Koro baba to antiere godo to baba pod en jatenda. Manyocho dhi EU na wacho ni bang' baba en babu. To nyocho kodhi EU. Koro pod wawe baba. But bang'e to pod en mana babu. Gini nyalo bedo ni inyo ng'ato kuma nitie jatelo mora mora. Gini kalit ni ahinya tiweri gi siasa. Pod anyisi kaka jatelo ma iye wang' mubete kona moro niere kaka babu wacho ni bang' baba en. Pod awache pod anuoye ni bang' baba to en babu. Gino kalit ni to onge gima nya wache, onge kaka nyalo thiedho. Ich lit onge gima nyalo thiedho. Kata yath ok thiedho ich lit. Wa Maximo moko. Ero kamano. Alo, oyawre. Hello? Maramogi oyawre. Mosainya. Namba ino nabiriyo ariyo nono chiko chika beri abiro. Kido thuolo hat wach piyo iwene nyawadu line. Kikibudhe line. Hello. Oyawre. Hello. VOJ. Oyawre. Ino ino Lazaro Kadebo Kubar Kariobangi. Engineer from Kariobangi machiegni. Babu wedu. Okao mos. Okao mos ng'ata. Awuda wiji malera eje. Andi kaka Lazaro. Awacho ga ni siasa ila kwado. Gato nyaka go kwado mamedo kod golo. Wonde kete gilugo ni tactical maneuver. Koro babu an kaka winjo kaka uwoyo babu okrachi. Babu tetea. Mana gimodwaro nikech gini Nairobi ka en cosmopolitan. Then kato siasa bende osebedo reduced mokawo ga tribal line. Koro babu temo balance. Koro gimwae. Ni mo balance ni. To kiko tem golo ko kaya nikech odi nitiere joma ok understand kaka wa understand ni gin ma gijaji gik moko nitie joma biro nene kaka ng'ama malo. Gito tande gi ariyo ma. Koro gol koke ka beto obedo gi rieko moro matin nikech en waneno kod mbele. Ero kamano. Aneno ka gima goye mana ni nodwa golo koke chon e wache ma successor dito nitiere joma ero kamano ni Engineer Lazaro Kadebo Kubar Kariobangi. Ero kamano. Oyawre. Hello? Maramogi oyawre. Hello? Hello. Oyawre. Oyawre nyaviyo. Iluongo ni ng'atelo.
na Arizona Opio kawuok Kisumu Nyalenda ka. Arizona Opio from Nyalenda. Mano ng'ata. Yes. Erokamano. Ora mora nyagi babu. Yes. Dongruok bilano amadwaro mabene wasedieko jende moko ka. Mondo walomb babu duog dala to wachako wacho ni awawe samukono makono no be wapono lemo. Ikli to bedo ga e piny ka gi kaka wacho no. Gi ambition ge nanya to ametimo. Okay. Nyasaye mami pangu telo. Kamano. Erokamano ahinya. Maramogi? Maka juma yawre. Oyawre. Mos na babu Owino. Akaw ng'ata. Ma Salemia Kongere kanisa. Salemia Kongere machiegni? Mokwongo. Yes. An ni babu Owino poti gi pak. Erokamano. Tich mosetiyo Embakasi. Tume wabunge ne pok otimogi. Koro miyo ayie gi info track manogolo gine ni en number 1. Yes. To mar ariyo awinjo ka babu Owino wacho ni okonyo ji, okonyo nyaka joma ni dala, ok Embakasi kende. To nitiere nyathi moro somo Pwani University. Nyathi ma? Somo Pwani University. To nyathini janyuol ne onge nyalo. Mosomo kidam. Makata semesters moko nitie mosetimo to ofuaj mana penjgo. Ma bende samoro chunye oseparo ni odhi fa. Bende domake bad nyathini okony mondo kik sombe. Miya namba di mar simu mondo katieko kata ne kaka wanya konyo nyathini mondo mi odhi e skul. 07 namba mar simu 07 0727 88 45 25. Wadhi neno kaka wakonyo nyathiwa ni mondo mi odhi e skul. Okay. Ya erokamano. Erokamano Salemia. Oyawre. Hello. Oyawre. Esther. Oyawre. Esther. Esther in kanye? Esther in kanye? Esther ine yamo in kanye? Dwok volume mar radio chien, kik winjire radio. Nairobi, Esther. Hello. Ine yamo wacha lo radio kati bed kode mabor. Yes. Yes. Esther penjo mari kata wach ma in go. Musa inya Esther line tega yudo ma ke yudo line ta dwaro ni ijakori iloro radio mari tiwuoyo kodwa mondo feedback no nyalo gali. Halo? Oyawre. Oyawre baba. Iluongi ni ng'atenlo. Hello. Ine yamo wacha iluongi ni ng'a? Oyawre machiegni telo. Iluongo ni Kennedy. Kennedy ni kanye? Kennedy ni kanye? Anna kuro bioje. Erokamano. Kennedy miya penjo mari? Ayie gi mara. Erokamano. Anna kuro. Erokamano. Wacho ma babu wacho. Ayie kod wuoyi matin ahinya. Yes. An gima anyalo wacho ne jaduong' babu. Babu mondo dhi mbele owere gi weche mag dhano ma dhano wacho mar abiobo tin oski ochal nadi. Babu mondo mak mach ene wadwaro ji anego sano wadwa vijande. Ok wadwaro weche ma pod dhano dwoko wach moro maler kani wan wabedo kwa ywak wasero sirikal madonjo kwa ywak kendo kowuok to wawuok kwa ywak. Koro gino kaka babu wacho wach mar tero nikech kata king'iyo government mwantiego sani ni. Yes. Government ne an gadier ni wadhi wuok kendo kwa ywak. Koro babu mondo mak mach mae mondo dhi mbele weri gi weche mag dhano ma dhano wacho mag ich lit mar akaki ang'o babu mak mach obednwa siro maluwo no wuoyi matie. Ndio kata ji wacho mar abiogo en kimbele mbele. Okay.
babu okneke mbele ma eka kati chako babu mondo makama kama odhi mbele VOJ. Erokamano Kennedy Nakuru. Omiya yie gi wach ni erokamano. Erokamano ahinya. Musenya. Mheshimiwa adwa ni wachak gi penjo mar Lazaro, compliment mare, Harrison Opio, Selemea Kongere, Bedo Pui, then case neno iwacho ni handle, then Kennedy from Nakuru. Esther no kwa winjore ko maber ahinya. Mondo chakwa kao sets mag questions mamoko kendo. Koro VOJ owadwa ma Lazaro no wacho ni mondo wa calculate mana moves wa ingeni Nairobi ka kichungo wacho ni nyaka wangi nyaka dhoudi mamoko. King'iyo dhoudi mamoko e kinyalo jazo kura mondo mi yombi. Angeni onagi to bogo na kura. To nagi ka dhigo na kura to na wacho ni yawa Nairobi ka e VOJ. Ka 2027 wadhi bedo maonge gi president. Kendo 2027 ni wabed maonge gi governor Nairobi. To chiemo nego bed ni wuok Nairobi kadhi dala. Yudonwa governor ma Nairobi ni nyalo miyo jo wuok dala mine wa wuone wa girowere kaka an. Owuok dala mondo bika yude tich moro kagi kacha. Kata yudo mana tiji wecho joma ni qualified bende manyalo bedo kata tije moko mag somo gi mag plumbing, electrician, kata accounting, tich mar kanjo gi wanyamiye nyaka jowa bende. Koro wacho ni kae nena balancing nikech kae tadira Nairobi nitie tribes mang'eny. Nyaki riu tribes gi mondo mi yud ombulu. Kendo wacho ni issue mar succession ne mosebedo miyo kibedo kigoya. Nigolo kokichon. Nagolo kokachon. To kogno no nego beda kanyo. Goch no anadwa ni mondo bi kabisa mondo mi anera gi goch ni to goch ni nyachopo koda kanyi. Idwa play victim mondo yud go political capital. Oken anything mar victim. Apenji VOJ. Kasimbo chiew gokinyi mang'ich. Nyako ring molaw mwanda eko chiem. Mwanda be kochiew gokinyi nyaka ring matek mondo mikik chame. To bende nyako yud lum mochamo. Kale ema en ambitious. An ng'ama dhano mapache leo dak abed ambitious. Nyaka bed gi ambition. Nyaka ng'ini this year my gima dona achieve in my life. Next year, 5 years time, 10 years time, 20 years time nyaka chieng koro Ruoth Nyasaye koro bende kawa. Nyaka bed gi ambition. To ka wacho ni ka bedo gi ambition ni kigolo koki bo ng'ad koki, ng'aduru kokano. We joma dwa ng'ado kokano obigi wembe mabith abenda ikra gi sword mar ng'ado tiendegi gi lwetegi. An koro kabo ng'ado kokgi. Babu koro golo koke ka wune Ramogi FM ka. Koro we koke ga go ne. Nikech VOJ osecharega menga aonge time. Mheshimiwa osecharega menga iwinja ng'ata kosane machwaki owetega gi ng'ata moneno ni ochaya ta bende jino ipango line moyiera kaka jatelo. Mane the best member of parliament in this country. Mano bedo ranked the best member of parliament in Kenya. To ng'ato wuok ni eno dwane ni babuni nyaka nyon wiye. Binyon wiya abenda dhi muko laki. An ng'ama ng'eno kanya gorago kende en Baba Raila Amolo Odinga. To wadwa madamako kod amen tadhigo kodi amen nyaka bwo kitandani. Babu an gi penjo kanyo mapiyo kapok wawe wachno. Ng'iso ni king'iyo structure mar ODM as a party. Ng'ata mabiro cross your line ibiro rakori kode. Obed chairman, deputy party leaders, secretary general, except Baba Raila Amolo Odinga. Except Baba Raila Amolo Odinga mokabogorago. To ng'ata madhi yawo koda lweny. Adhi gorago motegno. Nikech VOJ aonge time to waste. Time mantiere godo en mar konyo nyithiwa dhi school. Time mantiere godo en mar make sure ni minewa mauso lot, moko mauso changa kaka minwa mabaro ni ji yiende. Gin developed, giyude ohand gimoro gitimo. Why improve their lives? Time wan godo en mar konyo jowa. To ng'at madwa waste time na gi lweny, I'm ready for lweny no 1000%. One key structures within the party ma deal gi weche machalo disputes kaka koro neno ka gima jomoko dwa ng'ado koki oko ne. Have you exhausted those structures? Gin dak gi exhaust those structures. Ang'o momiyo gidwa ni gigoya e laro. Laro ma igoyano abende kanye kuma damako kodi amen. But Baba to nwa winjre ni to ene wuonwa. Ento onge gimoro amora mwanya wacha against him okanya mule. Owetena gi nyiminena kidwa yawo koda lweny tadhi gora kodi motegno. Erokamano ahinya. Selemaya Kongere ojiwejiwa ni kamimako no ber ahinya to case neno wacho ni dhi ng'iyo. Harrison Opio ne ywak ni ndalo moko ne gikwayi kaka janyalenda ni dog dala to
kata kamano wacho ni kami mako koni ni bende ber ahinya. Ang'e ni East or West, home is the best. To akwayo Harrison ni adiera, gigi bende gin mpango mar Ruoth Nyasaye. Ineno kata lweny mwawacho gi VOJ. Nyasaye mong'eyo yo ka yo mar ng'ato ka ng'ato. Ineno ka Joseph Muma, kano ne en gi lek, ni en wuoyi matin, nodhi telo ne owetene. Owetene nowinjo marach adiera, mokawe molute bur, mouse, modhi obedo kaka slave. Tadiera kano wuok kanyo bende, to kendo dogo nyume nyake jela. Tadiera Ruoth Nyasaye noketo mondo mak Joseph, mondo miyo achieve dreams ne kuma no makecha. Seche moko goch moket migoyagi, ema seche moko Ruoth Nyasaye bendo keto, ni kae kuma dhi yude ang'ono, dream na madwaro yude ni. To mar ariyo, chieng' mane baba omosre gi Uhuru, handshake. Chieng' no, to Ruto, piny no rumo ne nong'e ni en koro rumo nyaka kisiasa. Kara gicha ema ne miye presidency. Kidogi analyze mos, gino ema ne miye ker, donge kamano. Koro, Harrison wacho ni mondo wanyadok dala bende. Ang'eyo, kuma mako ni bende, poda nyamako lweti kanyo Harrison. Ang'e ni lweta nyabedo mabor, machopnu kanyo. Jonyalenda kanyo, kayude ka gimoro matin, akonu. Kayude fi matin, akoga. Kawinjo tich moro matin kagikacha, ako. Mar mondo, kik gibi penja ni tok dala koni niwe nade, to siemnua kata ng'ata chiel, mani mako lwete ka. To kwa diye wadwa ma Selemia Kongere, opuo wakaka watiyo Embakasi, to Embakasi pod wadhi tiyo. Jowa pod nyaka wakony, to nyaka wakony jite kaka jo Kenya. To owacho ni nyathi moro bende university, Pwani University, wach fi moro ochando, to miya namba ne kaka tieko kata dhi gone simu, mondo ane kaka nyaoro ne gimoro matin, mondo nyathino dhi skul. To wadwa ma Kennedy mantie Nakuru, oyie koda kabisa, to wacho na dhi mbele, majni odhi mbele. Wewe majni omoke ng'ata. Gini oliel kodhi mbele, ji onenega kodhi mbele. Mama chmisimo gi petrol kende. Osiepa an ok nonyuola ng'ama ngoro. To an onge gima luoro. Pinyni aseneno te. Kadhi e jela, asedhi e jela. Kayudo tabu, aseyudo tabu. Kanindo kech, asenindo kech. Kariembo ji fees, oseriemba ne wach fees. Aseneno te, kabedo abducted, asebedo abducted. To an awuon gima dwaro, Ruoth Nyasaye kende manyalo mona yudo. Erokamano. Maramogi? Oyawre machiegni? Erokamano madhi. Babugo ganyuga motegno, an wantie kanyo. Ganyuga motegno, chung' kikolugo. Because it's independent. To mar ariyo, to president, don't let go permanent money. Kwa wiji malera ahinya. Beri kama nito kiti maber nyaka tolo. Pole sana. Manyilain kendo. Maramogi oyawre. Hello? Oyawre. Oyawre? Hello? Oyawre, bed mabor gi radio. Maramogi? Ibedo mabor gi radio, eka wanya winjere kodi. Ki keto bedo machiegni gi radio, to kwa bi winjere kodi. Anuoyo mogik kendo. Wuod Juma, amora ahinya gi Babu Owino for being steadfast. Dream mare nyaka chop kare. Oyawre mosna kijana mdogo Babu kwa sababu Owino. Mano wuod Kisumu County. Nyise ni obi ochung governor Kisumu owere gi Nairobi. Okelnwa dongruok. Penje wendo ni to wachore ni ene mane ogocho ne president mar Vietnam. Ni mondo were gi nyako mano makcha. To owachi ang'o? Mano kijana mawiye chalgi wi Baba Raila Odinga. Ka otamore gimoro, to mano nyaka otamre gimoro. Ko wacho ni gimoro ber, to manen. Wan kode, Sako Kabako. Manuel Odongo Daro from Muroni Samba. Wacho kamane otimore kaendi. Maka Juma ng'ise ni wan gi campus chapters kaka jopuonjre mag university. Awinji maber nyaka Ndongo University. Ng'ise ni oriwre gi jowa matindo matiegore universities. Mondo wan bende wane kaka wanyalo on board his political vehicle. Wan kode kanyakla. Comrades, wacho ni gini kode kanyakla. Comrades power. Comrades power. Felix Oyombe mar Game Asumbi, mosna moluoro Ongeli, aka Tibim. Kwa ina eni kik odog chien Edwaro mare, mora nikech wan kaka yudhe waketo genowa dudu te kuome
ni chieng' moro nores kenjwa ni. Erokamano ahinya. Moro kaendi bende wacho ni Maka Juma awinji maber nya from JKUAT University. Ma is a comrade steadfast kendo wan kode kanyakla sako kwa bako. VJ Mosna Babu ayie kod Babu sana kendo amor kode. Omanyina kamoro an Victor Kawuok Mbewa. Victor Golam wacho ni manyine kamoro. Ayie kod John kod Babu Owino jatelo mohero dongruok kod hera ayie kode kabisa. Gima dang' kwae ni oluonge buche mopogore opogore mar gombaka nikech piny nyaka kuodh sani 2027 chiegni. Erokamano ahinya. Maka Juma penjna Babu ni ang'o momiyo jodongo ka goyo kumbo apari mano oselero. Maka Juma chenro ber ahinya. Mheshimiwa Babu Owino tiyo maber Poch kod Park, his dreams will one day come true. Alindi Hazywood Sara wacho kamano e ote marikaendi. Maka Juma, I'm a resident of the said constituency Embakasi East. Mjumbe mara osebedo ka tiyo kabisa. Maka Juma awuok kameno ne Kamindika. 20 school migero but Kamindi kanyo en gorofa. Gedo ber kabisa. Okay. Secondary school. Okay. Aha. Maka Juma winyi maber nyakan Mombasa na Mchumbi. Penynago ni to yudhe ma Mombasa orumo go karang'o. Nikech ma iluongo ni take over. Tsunami mar Babu Owino biro mayore yore. Ithiedho ground mheshimiwa. To radio kanan gi nembni ji kanye ma thiedho go ground yawe ng'ato. Magi mana yo ma very objective mang'iyo mbele. Erokamano. We wakawe simbe mago SMS. Maramoge? Oyawre Ramogi? Victor. Oyawre. Okiyam jama era wacho niya. Yes. Hello? Yes, ineyamo. Amiyo Babu Poch gi Park kawuoga kumotelo an. Iko luor. Kasto mar ariyo. Yes. Maywario isondi wani odhi party mane odhi independent. Okay. Mar ariyo. Apenjo ni donge ber kod OMP to dhi governor mondi because odwa ma MP to president. Okay. Lakini wan kamoro amora wantie kode kutarite. Erokamano. Maramoge? Oyawre. Maramoge? Oyawre machiegni? Umwachara machiegni? Okaw mos ng'ata. Iwinjo VJ. An achiel kuom yawuot luo. Mohero ni ka nyathi wuod luo kata nyar luo. Dwaro position moro ma nyawadgi moro ok dwar. Tadwa ni wamako lweto wate to wachung' e dier wuodwano. Kata dier nyarwano. Yes. Omiyo adwa nawach ni wach moro mar chibi. Mari rach kod achaya kod akwede manyalo bedo seche ma wuod luo kata nyar luo dwaro kom moro apani mono wabed go maonge. Okay. Nitiere ng'ato mochung' Nairobi, ka ng'ato ochung' Nairobi madwaro kom mar gavana to en wuod luo tadwa wacho ni mano en ogore gi Babu. To ka ng'ato ochung' Nairobi to Babu ochung' Nairobi dwaro kom mar gavana ma Nairobi. Ene timo ni Babu en lamo Nyasaye. Okay. Mondo miyengi moto chiro magi to chop kare. To mogik an ng'ato kaka Babu Owino aonge gi penjo mang'eny. Nikech ka support Raila Amolo Odinga Babu se support to the maximum. Kiwuoyo weche mag defend weche mag luo. Babu Owino se defend mokalo to the maximum. Oloyo kata MPs moko mero kawuono kochung' e bunge. To donge pesa and worship team. Iluongo ni pako gi dendo mipako kata gima onge. Babu Owino en ng'ama ka gima orach. Okoni rach to mane Kiptuon man ka kuma wachara kama ahero. Omiyo adwa nawach ni Babu niya. Yes. Babu sami wuok midwaro gimoro. Achiel gima nyaka yikri ne en ni oganda mang'eny moko biro goyi. To in remain focus. Mondo mi ikaw Nairobi. Okay. Seche mikaw Nairobi to nitilwo moko kata 100. Nyaka nodonje ka nyaka to mane gima wacho ni gapile ni Victor an ng'ama ng'enya tilwo mogo.
mano ng'ama ahero malich makata koponi biro dala maka tayawo ni magieto donji kama ohero nikech en jalo mochandore madwani mondo mi omogo kere kor gweng'. Erokamano. Omiyo Babu Owino anto ok ago kura Nairobi to akwayo ni koponi ochopo kinde moro to bende wabi Nairobi kanyo wawuog jowa mondo ogoni kura. Amen. Yie kodi kabisa. Erokamano ni wachara wuod rangi. Erokamano. Mheshimiwa abro mi thuolo mar duoko penjo go te wadhi duka matin kamano ahinya. Visha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jakom mar klab mar Gor Mahia Ambrose Rachier oumo yie piny ni obiro chungo laro kom mar bedo jakom mar klab no kendo kuom thuolo machielo. E nyasi manyie gi timo odiechieng' manyoro, Rachier nowacho ni yiero no mabiro timore e paw tuke ma Nyayo biro bedo mano moyiene chung' kaluwore gi katiba mane gigogodo ombulu mar yiero mokalo. Kanoloso odiechieng' manyoro e boma ma Nairobi, norwako jogo eko duto madwa piem kode mondo owuog oko mondo migi piem kode e yiero makamano. Ruling of the Sports Tribunal dated 15th, re-emphasizing the position of the Regulation 20. I'll give it to you before we go for deep. In the actual ruling, which specifies clearly that those who have been in office for the first time are eligible to sue the next one. So, if you want to go to court to overrule it, please proceed. And this is ethics and anti-corruption. So I am in the race, very much in the race, and I know why you are asking that. I have just read Regulation 20, one term and no other term. I've shown you the Kenyan Constitution, the Constitution of the club. 2019, we held the first elections in 2020. We've served the first term of 4 years, and we are all eligible to serve the second term. A ruling of the Sports Tribunal dated 15th, re-emphasizing the position. E weche mamoko bende en ni jariembo mar ng'we nyamburko machon Peter Salzburg owacho ni mor ahinya kobiro neno kaka wuode riembo e piem mag nyamburko mabiro timore Naivasha chakre giko dirani. Salzburg mosebedo ka riembo nyamburko kuom thuolo malach e piny Kenya kaachiel gi pinje maoko, owacho ni en wuode manojiwo wuode mondo donji e piem mag nyamburko kendo biro bedo mamor ahinya ka wuode obedo achiel kuom jogo ma bende biro timo maber e piem mag nyamburko ma higani. I can't wait to go down there again to follow Oliver, and it will be very exciting. Thanks again, Fred. Kaito johera mag Manchester United e piny Ingereza ok mor go kang' ma okaw kod tim nero mar medo tiko mar higa kata seasons ticket gata malabich gane. Kaluwore gi ote mag yore mbui mopogore opogore, johera mag Manchester United wacho ni ok en gima ber kaluwore gi bedo ni kata higa mokalo nomed nengo mar otiko gata malabich, kendo higa moro manotelo ne higa mokalo bende nomede gata malabich. Kata kamano achiel kuom weg klab no ero Sir Ratcliffe owacho ni en gino mageto miyo Manchester United nweng'o momedore. Wachako kendo saa 7 gi dakika 15 kabro kelo ni weche mamoko mag tuke. Nyinga Milton Ochieng, Jaka Black. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Sate maringo mateka wuono nyakwara Mogajwang' ne wageno chako chon, kata kamano onge mosekethore pod wan mana kodi kanyakla ma ok limbe mare mogik e Ramogi Baraza ka. An gi geno ni kata mana kinde ma oyude thuolo mar gomba ka gi jopiny to biro timo kamano kinde ka kinde. Nang'isi kacha wach mar yadh kwiri miluongo ni gavana ni ber malich mokalo ahinya to kidwa tieko buya e puothi nyakwara Mogajwang'. Nang'isi godo nyoro kawuono bende pod amedo chako ng'isi achiel kachiel to di kod kambi mar Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth. Namba eno naboro no 721 495 0800-721-495 nyakwara Mogajwang'. Governor 580 AC ma e yadh kwiri maber ahinya mabiro tieko buya duto te kaka nase wacho chien kacha en tiere kod teko mar tieko buya e puothi mar bando kaachiel kod mano mar niang'. Sama niang' koro nie stage biluongo ni orowe kanyo e maber ahinya nikech obiro loso ngate moro ma wacho kacha ni ibiro geng'o loth mar buya e puothi. Geno mar japur en bedo kod keyo maber nyakwara Mogi. Mheshimiwa Saringo mteka ahinya adwa ni mapiyo nyaka tolo penjo ka umwachara bende wijo ko wuoyo kanyo thuolo mari.
Nyaka Tolo nowacho ni wadhi mbele motegno. En osirowa kumoro amora mwabodhiye. Obosirowa kata watere mane nam to wabodonjo kode nambno kata wadonjo kode mane bungu. Ahero mama wani kabisa, erokamano Nyaka Tolo. To nipenja kendo ni to wadhi tiyo gi party mane? To an awacho ni madhi. Ruoth Nyasaye ong'eyo wuodh ng'ato ka ng'ato. An sani antiere ODM, taluwo Baba Raila Amolo Odinga. To Nyasaye ong'eyo wuodh ng'ato ka ng'ato. Mbele kae akia kaka weche ne bedi. Weche nyabedo maber mamiwa tiket. Weche nyabedo maber matuonwa tiket. Seche motuonwa tiket no, it is tomorrow's problem, not today's problem. We will solve it tomorrow. Moro kendo ni to Nyaka Tolo wacho ni from MP onego bed nadhi governor. To kendo ang'iyo wach ker bende. Na wacho ni ng'at manyalo yombo ker Ruto sani kawuono en rawera ma Babu Owino Ongili. Paul. Makaponi omiya otiko ni koro in makoro wamako lweti. Adhi yombo ng'ano gokinyi mang'ich. Gokinyi mang'ich mwagol mwaywe pi wang' onagi. To kaponi party oneno otherwise, to kata governor ma Nairobi bende ma to koro mae ji wacho ga ni saa 12 okinyi ma by saa 6 otieno. Ma ng'ama waingo. To sani pod antiere gi tich. Kaponi party okomi ticket mar ODM governorship ma Nairobi ka. Ema wacho ni ng'ata. Ruoth Nyasaye ong'eyo wuodh ng'ato ka ng'ato. Seche ma ruoth nonyuoli nong'eyo mpango nite. To na wacho ni Joseph bende kane ouse, kane osoe bur mo ouse kaka slave, kara kone kuma no dhi bede prime minister. You never know. Mano wabo cross the river when we reach it. To sani pod antigi tie tij mar MP ma Embakasi. To MP ma Embakasi kae bende pok watieko tich. To kadwa ni jo Embakasi be ne ni Babu ni karanga mosewuo. Pod adwa na tinegi. Ta gi bende ginyalo tamre ni Babu onge kumidhiye. Idong kodwa Embakasi ka. Mano bende pod wanya winjo ywak gidonge kamano. Koro wanu wacho ni wanu over qualify bedo president sani, wa over qualify bedo governor, pod bende kendo wa over qualify bedo ngono MP. Ouma Washara no wacho ni onego bed ni wariwre to wasiro ng'atwa. Kik wabed ng'at ma chunyi rach. Ng'ama nyuol ma chunyi rach kata nyithindi ok nyadhi kumora amora. In kisiko mana nigo mana joweteni, ichiew gokinyi go joweteni, imiri kases, ikuongri ni wuon kendi. Kik ibed ng'ama chunyi rach ma ko wadu moro yude gimoro tiwinjo malit. Ana wuon pok omiya gimoro amora e odwa ka. But ko wete wane yudo gik moko kata wadwa matandi, an mana gora ne mogik. Mana wacho ni gini nyaka mi owadwa matandi. Nikech ana seng'e ni an tok nyamiya gimoro amora. Koro wacho ni owadwa koyudo tayudo. Donge kamano. Idinge ni ok nyambiri gimoro amora kata mane komiti mar bunge ka. Ok nyal miya osiepa, ok nyal miya nikech ing'e reasons momiyo ok nyal miya gigi. Akia momiya penjo. Penjo ng'eyo mheshimiwa. Weche pek mbele ka. Weche pek mbele ka. An onge gimoro amora minyalo miya odwa ka. Mano to kora danyisi kawuono maler. Koro reason kata pak ni ne waparo ni inyalo miye. Ineno ka kendo koro okomiyago. To miye ya bandu. Iwinjo kamano. Kata tiende wadwa bende okomi. Koro ananeno ni gimoro mowuok onego bed ni imiyo wetewa mondo kony godo jothurwa. To anto ok nyamiya gimoro amora, mano to gima ng'eyo. To in bende ing'e reason. En mana ni penja gima ing'eyo. Koro kendo wacho ni onega remain focused at the goal. To kanye kumwa bo remain focused. To adiera ng'ata ni wacho ni ipenja ni to kapono tuona otiko to anyisi ni tomorrow's problem. To Moses bende in the Bible, Musa succeeded in the desert, not in the king's house. Iwinja maber. Moses no succeed kanye e thim. Ok no succeed kanye kuma no donge e ruoth. Koro gini en mpango mar Nyasaye. To kendo kawacho nitiere wach moro kama tin maneno ka wasebedo gi lweny, anene mtandao, anene kumora amora, ang'e ni jowa monagi chunygi rach kendo ill. To gin gi right mar bedo gi chuny marach gi jowa ma jorabuon. Nikech gineno ni yawa jorabuon gi mosemonowa yudo kom mar ker. Ni sama baba tem tidino nwa koni gi kocha, to jorabuon ni equation. To nakwayo jowa monagi ni chieng' moro achiel Ruoth Nyasaye ne ywe pi wang'wa. To an kaka Babu Owino abenda an gi ambition. Ker to nyaka bi achung' e Kenya ka.
mano pod anuoyo nyaka bi achung' e ker to ka ruoth oyie nyaka wabi bed ker. To kik wa repeat the same mistake momiyo jorabuon gi ok ne gonwa kura. Wati gi different strategy nikech kura en sero ombulu. Wang'i kaka wanyalo tema ng'eyo ni jowa monagi wacho ni jogi ok nyal goni kura, weri gi jogi kabisa. Kwa were kodgi to wachung' ker pod wadhi yudo the same strategy, wadhi tiyo gi the same strategy to kendo pod wanyalo wito gini. Donge mana diera. Koro wanyalo teme change strategy. Ginen mana strategy wariwre mane paro. To kuneno ni babu bende wrong about that to yie ni correcta gimuolo. Erokamano. Adui chema nongisana mosi. Mano ng'ata sana ng'ano wang'iyo godo mabor kendo wang'iyo kode Embakasi East. Okay. Kisumu East ne agombo kata ni obikara bende. Adui en ng'ama ng'ata seche moko marowerewa moko mo osemigi moro nyodha is moro diema to luongo gi nyisogi ni babu ni ben wuodu were uru kode. Adui alamo ni Nyasaye bende. Mijuka Victor Mijuka the smaller the body the bigger the mind. Mijuka no ng'ama tari sana choka kacha. Mijuka en powerhouse. Okay. Aito Nixon Obareja Kabunde bende wacho no mora inya kodi kanyo. Morning Wood Kobuya wan wamor kod cabinet resolutions kuom kalo gik mang'eny nyoro. Kata kamano Babu Owino wana kodi to nyaka support president manitiere gi yawuoto mane sirikal. Waonge tabu yawuoto mantie sirikal poka pingoga to ana kwayo mana ni babu ni bende. Kata kurodhe kikutigi mana gi yien matin kikigoye gi yien te kikigoye ni nege chieng' moro na nyiso ni babu ni nyabede benda buru maru ma uchamo seche makecho wuok mbele ka ok inyang'eyo to kwanya keto ni baba adiera baba dhi tieko wuodhe donge mana adiera to baba kotieko wuodhe kendo dogu nego kendo utieko kendo rawera matin koro wadeni wadong' gi ng'a wang'iuru mbele seche ma kata uneno ni achwanyou to wacho ni awa wuodwa ni wewa correct mos odonje line kwa dhi kama to sofa poka chwanyou kana nyiso ni kwalo kura nokwal kura kosok nokwal kura kana wacho ni AUC ni bende wabed godo careful African Union bende kendo neno kukuod wiwa kora ube pare uru ni babu ni ok en ng'ama bende wiye deny sana magi moro moro monyisowa ni korokti abende pare uru na ng'omyo babu wacho gigi. Okay. Pamela Opio maruru nursing home penjo ni Mheshimiwa MP Embakasi East ni bende ong'eyo ni the road around Patanisho nursing home in Lower Savannah ward ne olosi to nochako tuot kanyo kendo mokolos maber. Mano koro kanyo ne en ndara ma county government nyocho chako to county government World Bank nomiyo Governor Sakaja pesa. Mose miyo Governor Sakaja 380 million mondo los ndeche Embakasi East moko Magare Ruaraka Roysambu gi Kasarani. To 380 million ni sani koro se kwale ng'ata contractor ringo okunyuche owendeche kalich sani koth dhi chwe sani koro hula kendo dhi bedo kanyo koro awacho ni yawa ma governor ma onego bed ni wa support kaka ODM yawa dakisetero wachi kuom EACC asendiko nyaka barua en mana ni barupe ok nya wuok nikech barupa gi koro iwacho mana ni ni ng'ani nigi wach gi ng'ani to ng'ani ochamo 380 million mar World Bank anyisi before the living God kanya wuondi momigi omiye through KISIP to kidhie sani dongi deno ka evidence mokwongo en mar Pamela nyisi ni ndaro kethre mano ndara mar World Bank mano chak los gi contractor to contractor ringo wuok e site nikech ka contractor nochul 154 million to gidok chien ginyiso contractor nomigi 100 million e backdoor koro contractor we tich nikech kosechiwo pesa ni onge gima ditime ground mane gima dong mane Embakasi East anyisi dong World Bank timo gima direct financing ma pesa World Bank noro pesa ne KISIP to give instructions KISIP oro pesa ne county government of Nairobi 380 million ma en gima nyisi MCS time ango osiepa primary oversight role en MCS osiepa ka koro jaduong' Obama osemako governor MC ang'e wach ngoyawa weche ng'eny weche ng'eny wach mari mogik Mheshimiwa en saa 4 odonge dakika 2 kende wach manya wacho nu nyikwara mogi ni an kaka Babu Owino an nyathiu an wuodu abende na wuok adhi dwar aya dala Ogare Kachwiji abiro adhi Kisumu Nyalenda ruoth ogola Nyalenda kela Nairobi kela university kasto tere bunge Embakasi East akwa una bende maka uru lweta kikuol koda kikuwach ni babu ni ang'o momien kama en kamacha chieng' moro achiel an ema nya bedo alot mocha
Tanyiso adiera ok awuondu. Kuneno ka wacho gimoro, penjri mondi ni tang'o momiyo babu owacho kama. Kiki dhi ni itoma gayany mondi. Ana wuon anahero nagi, anonagi. Anang'eyo thagruok monagi go through. To nagi akwau ni wariure uru kako nagi. Wabende wabede uru ma selfish matin kako nagi. Wabende wakawe uru gi mwanyalo kawo mondo wakony godo jowa. Wakony godo nyithiwa, wakony godo minewa, wakony godo wuodewa, wuonewa. Akwau gi muolo ni wamakre uru, wariure uru. To kuneno kigo babu ahinya, protect uru bende. Jogi katibed mana simba motegno manade. To ginene oriwoni, nga oriwoni. Ginya mana kai kacha mabende gihinyi bende, gigwari kama mabende gihinyi. Kora kwau, niseche muneno ka tonge chwa. Akwau ni wuoguru oko, abende protecta kaka wuodu. Okay. Ero kamana hinya. Ero kamana. Weche ng'eny, sae matin, penjo ng'eny ka, SMS ng'eny ka, samo ng'adwa ka. Atimo mos ne jowa moko temo ywa tolka, to ng'ikruok nyo bedo matin, otimo mos makende. Kata kamano mheshimiwa owinjo weche ma uwacho kanya kwa Ramogi Ajwang', mane mokelo e giko mar twak mar Ramogi Baraza kawuono, bet wachore nyaka saa 4 gi sani, nikech kit wendo mane wan go kawuono, mondo wach moro amora mantiere kik bai. Ang'eni samoro achwanyi e yor simu ka, to kochopo ni maber ahinya. Ka kamano nyaka Ramogi Ajwang' oriti ma kawuono kwe ma Jehova Nyasaye mar ber kodi, kiny warado kodi chenro mar Kogwen, abro wewe lwet nyaji monyuongo, mabro tayiwe chenro ma iluongo ni Wang'o Nyango e Ramogi FM kar chuny jaluo. Nyinga en Otieno Maka Juma. Juma ni ageno bedo kod sample mag jatelo moko bende kochakore chieng' Thursday, Friday, kata kamano chieng' Wednesday ka kiny tiwendo moro ma ageno bedo go ka kete mana ka. Oriti ma kawuono en saa 4:01. Baba, koromina dungo janga, sunamina dungo gawa baba. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore nyako Ramogi Ajwang' kendo machiegni kanisa mar jokopere i kaunti ma Bay koro wuok tung' mos gi sirikal mamalo iwach lo moro ma kanisa no koro seyo sirikal kuom donjore godo kendo koro gidwa kawe mondo mi gigere godo kar jot madundo mar jatend piny. Kanisa no wacho ni lobno mabende nitiere bath St Paul's Academy en margi ma ok onego bed ni koro sirikal kawe ka gedo mar kar jot madundo mar jatend piny no dhi nyime sani. Gedo mabende wacho nosedaro familia moko bende ne odak e alwora mar kanyo. Kanisa mar jokopere no mabende otelne kod Father Ramanus Agenga koro seyo sirikal kuom ne donjore gi ratiro mag oganda kama ne okawo mar ne daro jogo gotieno kar mondo mine migi thuolo mar dar ka gimanyo kama ginyalo dhie ka piny ler. Kopogore gi mano nyako Ramogi, moko kuom weche manyien ma bende wan godo odiochieng' ma kawuono ma wamedo luoni e mesa mar weche manyien kwacho gi kaunti ma Siaya en ni jafwambo marwa e kaunti ma Siaya ma en George Amolo bende koro wacho mar biro neno ni oluwo na wach motenore kod bedo ni duol ma ochung' ne weche go mag lope biro kod twag oganda gwenge makono ko bro luwo wachno e yo makare. E kaunti ma Migori, ripota marwa en George Amolo kama bende onyiso wan odiochieng' ma kawuono obro luwo na wach motenore kod riwruok mag jogo ma bende gin jo hala mag rech gibiro bedo kod twak kaka yo mar neno ni ohan gibedo yo makare. Kantiere rawera moro ma ja higni 17 ma ja klas 12 mabende otho ka okawo ngimane oko e gweng' ma Kochogo mayudore sub county ma Nyando e kaunti ma Kisumo. Magi kachiel kod moko mathoth amedo luoni watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyiga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Jamo
Sama